Kawuok e weche ma otenore kod omenda magwa keini en aput manochuogi mar chung'ne chenro mar chulo jogo mane yudo hinyruok kod mago mane to wedegi e lwet obila e kinde ng'anyo. Koro yango ni kwan jogo mosechul nyaka sani romo 505 ka omenda duto mosechul romo Sh674,000. Bende yango ni apudno oseyudo ng'ur mar kwan ji madikal 400 e okang' machielo ma chudo michano. Ma tok chiwo thuolo machielo ma ndikruok jumbe 2 mokalo. Piny Akidi nigi ler. Ei ote margi ne ute fwambo, aput mane ochuogi kod jatend piny dwe mar 8 higa mokalo marango weche chudo mag jogo mane yudo hinyruok kod lalo wedegi e lwet obila e kinde ng'anyo chakre higa 2017 nyaka 2024 oyango ni nyaka sani ji ma kwan gi romo 505 osechulo omenda duto maromo Sh674,000 kod 100,100. Omenda moriwo chudo ma Sh448,000 kod 100,700 mane otim e okang' mokwongo. Kaluwore gi jakom apudno Profesa Makau Mutua, chenro mar fwenyo jogo ma owinjore chul itimo ne nonro makare ma neno ni onge ng'ikruok moramora. Jumbe 2 mokalo, apudno nolando ma mondo jogo mamoko mane yudo hinyruok kod lal ochwal ng'ur margi e okang' machielo. Nyaka sani, kwan ng'ur ma apudno oseyudo dikal 400 mowinjore yud chudo duto maromo Sh225,000 kod 100,400. Bende nitie ng'ur kod nonro ma apudno oyudo kowuok kuom duol marango ratich oganda KNCHR kod mano marango tije obila pachoka IPOA. Kuom kwan mar 400 no, ji 57 gin jogo manowito ngimagi, ji 19 gin mago manohinyore ahinya, ji 57 gin mago manoyudo hinyruok ma ok rach ahinya, ji 18 ne nigi adhonde matindo ka ji 6 gin mane oroch ratichgi. Gino makelo kwan duto mar ng'ur mosenon e okang' machielo nyaka 157. Jogo mowito ngimagi, anyuola mekgi biro yudo chudo ma Sh3,000,000. Mago mano yudo hinyruok Sh1,000,000, jogo ma hinyruok mag ne ok rach ahinya Sh500,000, mago mano yudo adhonde matindo Sh50,000 ka jogo mano roch ratichgi biro yudo Sh1,000,000. Apudno singo ni giko chenro machudo gibiro keto e lai nonro ma jogo ma ochul. Chenro magibiro timo kaluwore kod chik. Piny Akidi, Ramogi TV, Nairobi.